Kachunka. Sama hapa mbele yenu. Nyinga Grace Achieng Obonyo. Grace Achieng Omondi. Obonyo japuonj ma ta chokruogni. Obonyo ndiye alikuwa mkutano leo. To jalok Kiswahili to ken. Yaani Kiswahili sio yeye tu. Opake Nyasaye. Haleluya. Wabire choko machalo kama. Mkutano kama siku kama hii njema. Oganda mang'eny chokore kuonde mopogore opogore. Watu wengi wako pamoja tofauti. Itie joma sani obet kamoro madho kong'o bendo chokore. Watu wengine wanakuja pombe wako pamoja tu. Itie jomoko samoro chokore liel kama ywage ng'ato sani. Jomoko bendo chokore kaloso ng'at matuo koro kaka inyalo thiedhe. To wan Yesu Nyarombo. Yesu mkwaji. Omiyo wachokore kama ber. Tumekutana hapa mjema tena. Mane momiyo wawacho ni niero kamano. Ndio asante kwa Bwana Kristo. Kendo walando injili mondo jomoyie mondo winji. Injili watakubali wasikize. Ka injili to penjo ni ng'at moyie wach mwalando. Injili nasema injili yetu nataka. Opak Nyasaye mang'won. Nasema Bwana mkwaji. Jaro. Mwana wa roho tu. En ng'at mong'iyo kod bul. Ajua na mwana wa ngoma tu. Kendo samiwer to nyalo wer zaidi. Wakiimba zaidi. Samimielo nyalo miel sawa sawa. To kang'o chopo wach magonyo dhano. Makoro dwasia motonga wang'i gi chunyi mondo loki. Tiyudo ka koro pap nyalo dong nono. To adwa wuoyo kuom Yesu kuom jal moyie. Nikech ani wacho ni ng'ama oyie kende mowaro. Ng'ama tamre to kati miel kati we to kayiem nono. Iwacho ni lamo mar jaricho en koke nyim Nyasaye. Opaki Yesu ng'wono. Kadhi kamano. To el nama nangecha ang'wen muma mung'eyo. Matindo 23 kanyo. Opaki Nyasaye maber. Nitiere ng'at moro. Gisani mwini. Imede mana muya munyalo yweyogo. Imede mana muya munyalo yweyogo. Esani onge kod muya. Oseng'ad muche oko. Wan Yesu tayani. Miyo wayweyo gi muya nono. Miyo wagone ni erokamano. Eka ng'at momi muya nono no. Odwa nopimo muya ma Nyasaye. En kodonje chokruoke kama. Chunye ochako wuoyo kode. En kodonje chokruoke kama. Ochako neno mon mamiel maber. En kodonje chokruoke kama. Chunye ochako nyise chuo maber. Opaki Yesu meja. Tomato en wach. Mane Paulo gi Sila lando. Kani chuoyo kodgi gi tonge. Jomoko ni ng'ado ng'utegi. En oloki kiyie. Emomiyo mumo penjo. Ni en ng'at moyie. Wach ma walando. Odiochieng' ma kawuono. Sa oromo gi dakika. Mondo ka in ng'at abilano. Nyasaye mondo luoki gi sani. Mondo ka ang' ji dhi e nyim Yesu. Ka chokruok ni rumo. Iaye kod gima ber. Opaki Nyasaye maber. Ondikie muma. Olero. Kiki wach gimoro mok adier. Jad som ngeche 4. Matindo 24. Matindo 23. Ondiki niya. Olero. Chunye kama gimani ochakore. Opaki Nyasaye. Haleluya. Chunyi miting'ono. Mane kama ngimani ochakore. Samo gombo gima rach. To ng'eni ringreni duto rach. Samo gombo kwelo. Ng'eni ringreni osekwelo. Samo gombo chode. Ng'eni se chodo. Opaki Nyasaye maber. Wachni omiyo. Chunyi osejemo ne lweti. Chunyi osejemo ne tiendi. Chunyi osejemo ne wang'i. Miyo kata ka Yesu biro. Inyalo neno jo Kristo. Koganda mobede kamoro. Inyalo yiere mon mabeyo. Inyalo neno jo Kristo. Mobedo kamoro. Ka joma tiyo tich manono. Nikech chunyi wuoyo kodi. To Nyasaye to wacho niya. Ni chunyi miting'ono. Ene ma Nyasaye dware. Ringre mari michayono. Mane kalu mar Nyasaye. Kanyo kama Yesu dake. Opaki Nyasaye maber. Eka neno dhako. Ene gi chandruok make. Chunye nyalo wuoyo kabisa. Yesu taya Nyarombo. Eno biro kuom ng'at moyie. Awacho ni niya ng'at Nyasaye. Nika sa oromo gi dakika. To kata ka Yesu biro. Ka chunye osemoko gi matek. Chunye osemoko gi weche. To weche midwaro nyim Nyasaye. Biro bedo kaka blok. Mok bomiyo Yesu winjo wach. Gimikwaye nyimi. Oko bi winjo. Nikech chunye osewalo. Ni mondo ikwal gimoro. Chunye oseyango. Mondo kori dhi ka chode. Chunye oseyango. Ini neno joma beyo. Opaki Nyasaye maber. Wachno biro bedo ni kaka blok
ng'at Nyasaye. Omiyo kawuono mayale gi sani ni nitiere jomoko en kod del mane Nyasaye kochweyego. To ruoth to penjo niya, to del marach no idhi kode kanye? Opaki Nyasaye. Haleluya. Nyasaye penji ni del no. Mungu anakuuliza hii mwili yako. Mangoyo no. Ilikuwa sinashinda. Idhi godo kure. Unaenda wapi? Nikeche to wacho niya. Anasema hivyo. Odwari kaka no chwei. Jachwechi dwaro kaka no chwei. E kaka mondo idog ire. Ukuja mbele yake. Opaki Nyasaye. Ahero go wacho niya. Wan sa koromo. Kato bedo na yalo kama. Ka okati maber nyim Nyasaye. Jodolo to bro ko ako. E kabura to koro rita. Gik mabro maka bedo matek. Okubi ng'eyo kama dhiye. Okubi dwaro ng'e kuma dhiye. Kato bedo ni ji orwako kande. Okubi dwaro ng'e kuma dhiye. Chunya mobedo jakwadha. Osekwaya motera kama rat. Koro kuma dwa dhiye okudwa ng'eyo. Anu biro wera tutera. Opaki Nyasaye maber. Siburi kano biro. Yani alikuja. Nobiro ni jomoyie. Alikuja wala kubali kwake. Ochwe kakite monde lame. Alikuumba vile muombe. Eka bange itugo kode. Unasema naye mbele yake. Ochwe kakite monde ng'e. Yomba vile mjue. Ikao kiti Yesu tugo go. Yesu tok nobiro mondo tugo kode. Eno nobiro joma ywak. Alikuwa analea. Biro kama chandruok nitie. Kanye mobiro mondo gol oko. Ugol joma nie chuodho muko oko. Ugol joma nie chandruok ogol oko. Mon moko nyuol mondo nyuol. Joma onge chuo mondo kendi. Chuo moko kendi mondo kendi. Mane gima nokelo Yesu. Ae kanyarombo biro. Oyudo ka chunyi ogak. Otemo mi gweth kama. Oyudo ka weche tek kuomi. Odoka. Som. Wacho niya. Emomiyo. Migeno emoloyo. Ng'at Nyasaye dhi koda achiel kachiel. Chunyi dhane kama ringre ni ochakore. Som. Chunye kama ngimani ochakore. Yes. Emomiyo rite kamwando ni migene moloyo. Kaki nyalo rito pesa ma in go kaka rito chunyi. Kaki nyalo rito ngimani e kaka rito chunyi. Kaki nyalo rito gachi maber ma ji dwaro ni mondo idhi rit chunyi. Kaki nyalo rito nyithindi e kaka rito chunyi. Mondo Yesu kabiro yud kama lero donjie. Mondo Yesu kabiro to joma onge udi mondo gedi. Mondo Yesu kabiro to yud jogo modlawo mondo kony. Opaki Nyasaye. Som. Kiki wach gimoro mok adier. To kiki wach gimoro mok adier kuom ng'ato. Lerwa. Bende bed mabor gi miriambo. Bed mabor gi miriambo gi weche mag miganga. Dhiya. Rango mana nyime tir. To koro kaseyaro Jehova. Kai dibori. Mani Yesu ja Nazareth koro. Yes. Aseyierwa kokadho mondo awuo gi Yesu. Jawar koro nyisa na rang mana nyime tir. Koro kikago koni gi koni. Owacho ni rang mana mbele ni tir. Mondo mi kori yangi Yesu nyarombo. Mondo ne gik ma Nyasaye timo achiel kachiel. En Nyasaye ma jamwandu. Yesu no jamoko. En ruoth ma kiwuoyo godo. Obiro ni gik mabeyo. Obiro chung kodi e lweny. Mana kiyango Yesu. Kaponi rwako kando jalweny. Katemo biro tirango koni gi koni. Chunyi pod mi baya koni gi koni. Anyisi ni sa koromo. Ok wadwa ng'e kumi biro dhiye. Som. Rango mana nyime tir. Rang mbele ni tir. Kai debori kain gi ushujaa mar tiyo ne Nyasaye. Kiki kulu wi kata matin. Opaki Nyasaye. To makuo se mi kulo wi pinyni. To machodo se mi kulo wi pinyni. To majwang'ruok se mi kuongo wi pinyni. Ang'o momi kulo wi piny? Nikech time maricho osedonjoni. Biro chuni mondo ikul wi piny. Nikech ka jawar biro ok oyud kuma donje. Iketo blok ne Nyasaye. Bang'e tinyalo wacho ni Nyasaye ok nen. Oneni kamoro amora ma intie. Opaki Nyasaye. Sud matin. Rang kama onego yo maber monego ilu. Haleluya. Rang maber gima onego itim kata monego ilu.
Eka gimoro amora mitimo biro bedo ni maber. Opaki Nyasaye. Awinjo ka wero kowacho niya ni Yesu jachien okawo gare dhi. Ara chunyi jachien osekawo dhigo. Ang'o momiyo pok iyango Yesu ratego? Sibuor mar dhood Juda mane kane Sara neno to Sara noywak matek momiyo nyathi. Sibuor mar dhood Juda mane kane Sara neno Daudi wuod Jesse nonyalo miel matek kuom ono manotimo ne Daudi ka Jesse. Yangie Yesu kawuono. Yangie Yesu kawuono. Dhako yangie Yesu kawuono. We miela bul. Bul bro lal kodi. Miel bul kinge Yesu. Miel bul kinge Yesu. Manyalo golie masira. Manyalo golie chaya. Kapinyo jodala umaki. To ginyalo nyieri ni jadhier. Yesu nyarombo to timo. Ara koro wuogo kowa. Simba koro biro sani. Owuoyo kod ng'at moyie mondo donji e chunye maiye. Sara mondo yangi Yesu. Ratego koro biro. Obiro kuom jomoyie mondo wale mondo timnegi maber. Yesu koro biro. Opaki Nyasaye maber. Olero. Tangne richo. Tangne richo. Paki Nyasaye. Kendo kikiweyo makare. Chungo Yesu taya wuod Mariam. Kingi mar lemo kobiro. Okuodo wijo nyiera. Kingi mar lemo kobiro. Waro dhako moseywak. Kingi mar lemo kobiro. Tayo jomodhiero gwedho. Kingi mar lemo kobiro. Dala modhiero chungo. Chungo Yesu ratego. Simba sama ne wuotho. Odhi dala Marita gi Mariam. Oyudo ka Maria ywago Lazaro. Kone ni Lazaro kenindo. Lazaro ninda. Lazaro kotho. Ang'o mosenego chunyi. Ang'o mosenego chunyi. Sara momondi amalo. Mondi chung simba wuotho. Oseoneni. Nyasaye donge neni. Yesu biro. Odwa chiero chunyi kawuono. Sara moratego biro. Mondo timne jal moyie maber. Wuoyo kodi Yesu Lwanda. En Nyasaye makomaki. Iluonge ni Yesu komeko. En kati wuotho matek. Saya biro maki matek. Kata wasigu biro monji. Yesu biro maki matek. Tego biro wuotho kodi. Saya biro wuotho kodi. Ayalo Yesu. Ayalo Yesu simba. Tuono manogola kapinyo nyiera. Kiwacho ni yoto kanyalo nyuol. Wiyo kod osiep Lazaro no sani. Ng'at moyie biro reso. To mana kiwuok matek. Mana kiyawo chunyi ne Yesu. Mana kiwe richo ne Yesu. Mondo Yesu timni maber. Wiyo kuom ratego no. Sibuor no nokonya. Sani ating'o nyithindo. Jachien wiyo kuot. Lak mane nyiero kuot. Nyasaye otimona maber. Opaki Yesu. Ang'o maditame. Koso wer penjo. Tiweni tugo. Onge gima tamo Yesu. Asewuotho ne Yesu no. Pok adhi asara. Asewuotho ne Yesu no. Wiya pok okuot. Asewuotho ne Yesu no. Pok adhi asara. Asewuotho ne Yesu no. Pok onyiera. Asewuotho ne Yesu no. An gi mwandu maroma. Asewuotho ne Yesu no. Wiya pok okuot. Yesu. Wuoyo kodi Yesu nyarombo. Ang'o maratego nene pap. Ng'omo nene pap kawuono. En ng'amo yie kawuono. Kuom wach mwalando ni. Sara mondo yang chunyi. Rang mbele ni tir. Mondo Yesu kabiro timni maber. Ranga mbele ni tir. Kisarwako lau shujaa. Bed shujaa. Kata mbiro. Komeko maki matek. Simba okano wei. Osewuotho koda. To pok adhi asara. Paki Nyasaye. Ang'o momiyo ilemo kigo diki. Ang'o momiyo ibagni koni gi koni. Ang'o momiyo imanyo pesa yo moko winjore.
Dhako nyalo bet e dier ode. Kutoka kwa nyumba yake. Koni chuora nigi pesa matin. Ana mali mengi. An kora wuok mondo adhi achodi. Mondo eka yudo pesa. Koni ni biro dhi asara matek. Asara maonge okoa. Onge ng'ama bo okoa i asara no. Nyasaye to wacho niya. Ka ionge go to lame. Chongi nyalo konyi. To mana kiwuok matek. Pak Nyasaye. An nawuok matek. Mondo gonyi na twech manomaka. Adhi nyaka tweyo kalamo Yesu. Wuotho gi ratego ka chunya lit. Ruoth mako wal to timo. Chunya noyango Yesu no otimona. Kata sani en ti otimo. Aonge luoro kata matin. Kapiny yienga. Ratego wuok oko. Owuoyo piyo piyo. Kendo tieko wasigu chuth. Wuoyo kuom Yesu no. Ang'o mineno ng'at Nyasaye? Yesu luwa. Kingi lemo. Obiro kuom dhaka. Biro kuom dichuo. Saromo mondi wale. Pak Nyasaye. Opak Nyasacho. Eka moro nyuolo nyithindo. Kinde moko moro nonyuolo nyithindo. Nyithindo ng'eny adier kendo dongo. Nyithindo rundore te. To kara koki Yesu. Nyithindo madha kongo. Nyithindo miel mane ndara. Aduoga ywak ni Yesu. Misemi akana ywakegi. Kapona bete tiendika. To kara diritgi maber. Chuna na bed kuom Yesu. Nikech aluor gima ditimre na kin. Kapona baro. Pak Nyasaye. Aonge weche mang'eny. Ana maneno mingi. Nyasaye mundu gwedhu. Mungu akubariki.